Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Wach mogik. Jambo la mwisho. Nyasaye timne jalcha. Mungu mfanyie. Tima ne jalcha. Fanyie Bwana. Tenda tu. Wach mogik tima ne jalcha. Tenda. Tenda. Nyasaye tima. Tenda. Wach mogik tima. Mwisho tenda. Nyasaye. Jehova. Unikanye. Uko wapi? Dakibiwa. Ukuja sasa. Nyasaye. Hai Mungu. Dakibiri Nyasaye. Ukuja. Ibiri Nyasaye ne dakocha. Mungu kwa yule baba. Beri Nyasaye ne dichuksha. Mungu kwa yule kijana. Beri Nyasaye ne dalacha. Mungu kwa yule baba. Beri Nyasaye. Watu Mungu. Iwinjo. Unasikia? Weng'enga maitieno. Usibugae umani ule Kati nyathi matin. kama wewe ni chipukizi. Weng'eng. Usibugae. Yesu osebirema. Yesu ashawazuru. Osebirema. Ashakuja kwenye hema. Awinjo kodiko. Na kuishi kama anatembea. En gi akor maduong'. Wako na kifuku. Osedonjo. Ashaingia. Odwaro jochandruok. Unataka wenye shida. Yesu dwaro jochandruok. Unataka wenye shida. Asewinjo teko gi nyaloni. Nimeishi mkononi. Asewinjo bade. Nimeishi mkononi. Asewinjo lwete na korka chich. Unataka kiume. Asewinjo tekone. Nimeishi Mungu wako. Pod walamo Nyasaye kamano. Wote ukiomba Mungu hivyo. Wadwaro waluong jomoko kendo. Unataka kitu kingine tena. Mondo wakonygi lamo Nyasaye. Ili tuwasaidie kuomba Mungu. Wadwaro wacho kod joma dwaro wacho wach mogik. Watakao sema ya Mungu mwisho. Nitie wach mogik Unaona Mungu mwisho. ma ng'ato nyalo wacho. Unaweza kusema. To chieng' moro nyalo bedo rapar. Siku moja inaweza kuwa kumbukumbu. Chieng' moro nyalo bedo rapar. Siku moja inaweza kuwa kumbukumbu. Chieng' moro nyalo bedo rapar. Siku moja inaweza kuwa kumbukumbu. Wach miwacho kawuono. Kama umesema leo. Wach mogik Jambo la mwisho. nyalo bedo rapar. Inaweza kuwa kumbukumbu. Agone Nyasaye erokamano. Ni shukrani kwa Mungu. An e malo ewi tindi kama intie. Nduka mbinguni pako pole ulipo. Chunga malo watieko chokruok. Simama tu tunamaliza mkutano. Ibedo piny nang'o chung' malo. Mbona umeketi simama? Jalo to Jehova timone. Jehova anamtendea. Nyasaye ok nyal biro ka nono. Mungu anataka kuja hapa bure. To tima. Bwana anatenda tu. Weuru we otie tiya. Acha tuwatende. Yesu osebiro. Yesu ashazuru. Wewe otie tiya. Acha tuwatende. Wewe otie tiya. Tuwatende. Wacha wach mogik. Acha tuwaseme jambo la mwisho. We Yesu ti. Yesu atatende. Iwinjo. Unasikia? Kata in pod idwaro mondo okonyi. Hata kama unataka kusaidia. Thuolo pod nitie. Bado kuna nafasi. Wan gi Yesu jamadar. Kuna Yesu jamadari. Amina kwejo chiende. Amina mchungaji wa Mungu. Yesu chiro layo tho. Yesu amefunguka. Achiel mar apar. Fungu la kumi. Nyarombo mar Pasaka. Mwende kwa roho Pasaka. Okenyo Yahudi yae. Mungu kwa Yahudi. Yae. Osana yo. Yae jalimbe. Limema. Barjacha. Yesu. Limdalacha. Akida yo. Ereiwa. Wasewinjo teko. Ginyalo mar badi. Iwinjo ni japuonj. Hallelujah. Hallelujah. Adwa ni sama jogo dwa neno Nyasaye. Nataka wakati wa pendo watakao abudu Mungu. Sama wadu idwa neno Nyasaye mogik. Wakati Mungu atabudi wala mwisho. Adwa ni gano kama intieno. Nataka popote ulipo pale. Isuda nego tent do matin. Usonge hapa karibu kwa uwanja. Chunya kuna niya manie ibane. Moyo uniambia ili hema linakunjwa. Kina neno kagare sudo machiegni. Naona kama gari linasongea karibu. Idwa ngwane gi wagolo ka. Hizi nyimbo zitakunjwa. Ane kama intieno suda nego meka. Karibu tena. Awacho dhuluti loko ni ha. Unasema hivi. Ae kanyo suda ka chung mbele ka. Hebu toka mahali
niwuotho gi tim maduong' makonyo wakani. Hata kama ulitembea timu kubwa inayotusaidia. Nitie wach minyalo wacho manyalo dhi kodi kama ni aye. Kuna jambo unaweza ukakiri tarudi na wewe. Wach mogik. Jambo la mwisho mtu kunena. Awinji gima wacho wadwa lamo Nyasaye. Sema nena kitu nasema tu ili tupate kwa Mungu. Kichung' ka kichung'no. Ukisimama jinsi umesimama. Ere ng'ama tuo man kanye uting'ane bade malo kama. Wapi mgonjwa ako pale au mikono hivi? Jaduong' leso ne kanye. Mzee leso ako wapi? Wadwa lamo ne joma tuo. Tutaombea wagonjwa. Ok ayude jomoko matuo. Wagonjwa inua mikono. Wagonjwa. Ting' badi malo kama. Inua tu mikono hivi kama wewe ni mgonjwa. Tuo matuo hidi ming'eyo. Ugonjwa ambao inakufanya wewe mwenyewe unajua. Karwa ka onge pim. Hapa kwetu hakuna kupima. Aluongo mana jalo matuo ting' bade malo kama. Leta tu mgonjwa inue mikono. Kato bed wich bar. Hata kama ni malaria. Kato bed tuo manie choke. Hata kama ni iko kwa mifupa ugonjwa. Kato bed tuo manie remo. Hata kama iko kwa damu ugonjwa. Kato bed tuo mar sickle cell. Hata kama ni ugonjwa ya damu. Kato bed tuo mar paro. Hata kama ni ya mawazo. Kato bed ai apako Nyasaye. Haleluya. Kato bed haleluya. Haleluya. Apenyo ng'ama tuo pabno ting' bade koka jich malo kama. Ugonjwa inua mikono hivi. Tinga badi kama. Inua tu mikono hivi mgonjwa. Awacho ni ting' badi malo ng'ama tuo no. Huo mgonjwa inua mikono. Bika ka giting'o badi no. Sogea tu karibu jinsi umeinua mikono. Bika ka gituo no. Min boy Nyasaye gwedhi. Sogea tu. Nyasaye gwedhi. Ng'ama Wale tuo. wagonjwa wanainua mikono, sogeni karibu. Ng'ama ngima we ting'o badi. Kama uko hai acha kubeba mikono. Joma tuo ge madwaro ka. Wagonjwa ndio ninataka hapo mbele. Ng'ama tuo no ting' bade obiabia ka. Mgonjwa inua mikono, sogea hapa karibu mbele. Wani operation mogik. Tuko opereshoni wa mwisho. Wani e theater mogik. Tuko kwenye opereshoni ya mwisho. Idwa law wasigu go kiwacho kodgi wach mogik. Adui watafuatiliwa kusema jambo la mwisho. Koro gochongi tima kama chamino. Wasa gotika na ushike kinachokuuma. Gochongi piny tima kama chamino. Wewe weka goti lako chini ushike mali na kuuma. Gaga chongi tima kama chamino. Weka goti lako na ushike mali na kuuma. Wani e theater mogik. Tuko kwenye opereshoni la mwisho. Wadwani mondo timne jo operation. Nataka watu wetu wafanye operesheni. Mak kama iwinjo ka sandi gi tuo no. Shika inakusumbua na ugonjwa. Maka kama sandi no. Shika tu mali inakusumbua na ugonjwa. Wach mogik gi tuo no. Nena jambo la mwisho na ugonjwa. Wach mogik ne tuo no. Sema jambo la mwisho na ugonjwa. Koni jachirino ni ha. Ya shetani huyo. Kawuono weri koda. Achana na mimi. Weri koda. Achana na mimi leo. Weri koda jachiri tuo. Mimi ndio leo. Koni jachiri kaw tuo ni dhigo. Uchukua uende wote. Adwa dong' mar Yesu. Nataka nibaki wa Yesu. Wiji. Sikia. Daka ne kiwuoyo. Mbona usiongee? Mama wawuoya. Ongea tu mama. Wawuoya. Ongea tu. Wawane tuo no. Ongea tu na ugonjwa. Jachiri nong'eyo Yesu. Nani anajua Yesu? Wawuoya. Ongea tu. Mondo jachiri noweyi. Ili shetani kuache. Jachiri no. Shetani huyo. Owinjo wach. Anasikia neno. Kawuono dong' e pap ka. Wewe anabaki kwa uwanja. Wach mogik miwacho. La mwisho unasema. Biro gole. Itamuondoa. Wach mogik miwacho. La mwisho unasema. Ipudho tuo no oko. Wewe naye Mungu. Kata en e remo. Nataka ni kwa damu. Kata en e paro. Nataka ni kwa mawazo. Kata en e ogut. Kama iko kwa migongo. Yesu nie. Yesu. Wadwako wacho kode wach mogik. Nataka toka na yeye. Wawuoya. Ongea tu. Yesu ni ka. Yesu yu hapa. Asewinje. Nimemusikia. Osedonjo. Ashaingia. Wuon ngima nitie. Mwenye wayupo. Osana jaber. Sana. Yesu akida. Yesu akida. Wapime gi ng'a. Tunaweza kumleta. Yesu. Yesu. Wuon ngima. Mwenye wayo. Osedonjo ema. Japuonj ni ema. En gi gik mabeyo. Odwa timo operation. Yesu yaye. Yesu yaye. Yesu yaye. Yesu yaye. In kanye. Japuonj in kanye. In kanye. In kanye. Pakuru Nyasaye jowete. Pakuru paka Nyasaye. Hallelujah. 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 Joma tuo chunga kanye dwani jaluongo lamu. Erokamano. Iwinjori jatelo mar lweny. Pakuru paka Nyasaye jowete. Yesu ema nyalo. Osana yo. In ema inyalo japuonj. Osana ema nyalo. Kawa. Yesu ema nyalo.
Nyasaye. Ninawahitaji Baba tuwaombe Mungu. Aseneno ka jonyuol kawuono tiyo matek. Nimeshashuhudia kama wazazi wanafanya kazi kwa nguvu. Ka gimanyo pesa mondo gitergo nyithindo e skunde. Wakitafuta hela wasomeshe watoto wao. To kawuono chunya mag Illuminati riembo nyithindo e skul. Leo mioyo ya Illuminati inawafukuza watoto shuleni. Kendo chunye ma nyithindo radogo e skul. Mioyo watoto wanakutana shuleni. Miyo nyithindo pachgi rokni. Inawapasha wanaopoteza fahamu. Wawacho nitie wach mondo wawacho mogik. Wanasema kuna jambo la mzuri tutasema. Ne nyaka kothwa makiny. Hadi mbegu zangu kama kizazi. Adwaro nyathi moro amora madhi e skul obi ka piyo piyo. Mondo walamne gi Nyasaye kata in e bebi. Ili tuombe Mungu. Kata in e aya. Hata kama uko haya. Kata idhi somo degree. Hata kama unataka kusoma sana. Kata ka nyathini onge kata janyuol ita. Hata kama mtoto wako yuko hapo na wewe mtoto. Pia ne ka wawach wach mogik. Songea karibu tuseme jambo la Nyathi obi abia ka gochonga piny. mtoto gotika. Wadwa wadenda ne Nyasaye. Tulimini Mungu wapendwa. Wadwa wawacho wach mogik ne kothwa. Sema jambo la mwisho kwa mbegu zangu. Nyasaye manyalo dhi gi nyithindogi. Mungu anaweza enda na watoto. Nyasaye manyalo kelo pesa. Mungu wakuleta fedha. Nyasaye manyalo kelo gima onge. Mungu wakuleta kisichokuwa. Nyasaye manyalo miyo nyathini nie. Mungu baada utafanya mtoto wako. Kinyo nyalo miyo igo bajet e supermarket. Leo atakufanya upige shopping msoma. Nikech kata joma kawuono pako Nyasaye kagi. Hata wao wanyasuo Mungu leo. Ne ok ging'e ni ginyalo timo gik ma gitimogi. Wako wanajua ati wangefanya haya. To Nyasaye ema loso ji. Mungu wakuandaa watu. Olosogi. Amewaandaa. Wadwa lamo ne nyithindwagi. Waombe watoto hawa. Nyithindogi ting'uru badu malo kama. Mikono watoto. Ting'a ting'a badu malo kama ikulu wi piny. Jolweny uru kanye. Waket lwetwa kuom nyithindogi. Tuweke mikono. Erokamano jateko. Asante. Erokamano wuoyo maler. Yesu ema nyalo. Yesu ema nyalo. Yesu ema nyalo. Yesu ema nyalo. Anaweza. Yesu ema nyalo jowadwa. Yesu ema nyalo. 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 Yesu yae. Yesu ema nyalo. Osana. Itimne gima ber ne puonj. Osana ine midalo. Oketo nyithindwa gi riti. Bende gi Nyasaye. Bende gi kut kod okumba. Ibende gi kut kod okumba. In Yesu Kristo bende Nyasaye. Un chunye. Gima ne jachien. Gima ne. Gima ne. Apeya Satan. Apeya Satan. Yesu ema nyalo. Yesu ema nyalo. Yesu ema nyalo. Erokamano jatelo. Yesu ema nyalo. Adwa kwayo sama jowago dendo Nyasaye. Tutaomba wakati wapendwa wanalimbini Mungu. Adwaro familia momiyo wachni obiro kaobi ka. Nataka familia wa hii boma. Jokorwaru momiyo wachni ni kaobi ka mapiyo piyo. Watu wa Korwaru kwa jumla watukufu. Oya dwaro uka mondo ubi ka mapiyo piyo. Tunawahitaji mkuje hapa. Mondo ubi ka wadwa lamo Nyasaye. Ili tuwapate kuombea Mungu. Wach mogik. Jambo la mwisho. Adwaro jogo kate. Tunawahitaji hapa. Na kutim mapiyo piyo koth jokorwaru man ka. Watu wa Korwaru kwa jumla. Wadwa ni kanye. The flag bearer. Wadwa ubi ka mapiyo piyo. Godon Beverly mkuja hapa karibu. Wadwa wacho wach mogik.
Nyasaye. Usonge karibu wapendwa. Nenduru Nyasaye jowadwa. Gouru chongu piny mondo lamnu Nyasaye. Tuabudu Mungu. Tuweke magoti zetu chini. Haleluya. Wacho mogik ne jowadwagi. Tukasema jambo la mwisho kwa wapendwa. Wacho mogik wacho ne jowadwagi. Jambo la mwisho wasamehe. Miyeuru godon kama nitie. Miyeuru godon. Adwaro godon. Nataka godon. Godon momiyo wan kano erego. Ting' badi malo jakor waru man ka. Choma Nyasaye mama. Choma Nyasaye wuoyi matin. Wawa gi Nyasaye. Erokamano jateko. Manynauru godon kama nitie. Adwaro godon. Haleluya. Wawa gi Nyasaye. Erokamano kida. Iwinjori jateko. Nyasaye nyalo. Erokamano. Jaduong' dhi adhiya kaka pi wang' chwero. Jaduong' dhi adhiya. Pi wang' chwera. Yuaga ne Nyasaye. Wawa gi Nyasaye nyara. Nyasaye nyalo. Tinga badi malo kaba. Ini Yesu Kristo. Kaka Nyasaye nyara. Kaka Nyasaye wuoyi matin. Kaka Nyasaye. Kawa Nyasaye dhigo. Kaka Nyasaye. Kawa Nyasaye dhigo. Kaka Nyasaye. Wapi godon? Nyasaye maduong'. Yesu yo. Hosana. Yesu Kristo. Bibaka
Bimakilweta Sabiro Bimakilwetiji Bimakilweta Sabiro Bimakilwetiji Bimakilweta
Nyasaye aseneno, teko Nyasaye aseneno, teko Nyasaye. Haleluya. Abiro kwayo mondo ukaw nyama ukete ot kacha. Nitaomba kwa unyenyekevu mchukue huyo mpeleke kwenye chumba cha maombi. Kaw na nyako ukete ot kacha mondo kony. Wingie hapo ndani mwasaidike. We akwayo tich Nyasaye mane wan ka. Acha nikaombe wajakali tulikuwa nao hapa. Gisuda ni machiegni ka mondo wariwre. Wasonge karibu ili tuunganishe pamoja. Wakoni Nyasaye wach moro kuom